mar kupeto koni gen kama teka banga TSC ng'wonye omenda ma jopuonj chulo. Inyalo luong jopuonj moko mondo set exams mondo nyithindo gi otim penj within the next 1 month mondo gi catch up gi colleagues magi makata ka gikalo penj gidhi e university to gidhi kanyakla. Komiti mar Senate dwani duol mar penj ne ko set penj manyien ne jopuonjre 23 manyocha timo penj mar KPSEA ma Bandia Eldoret. Ja Ramogi machiegni nyinga en James Opondo. Inyalo tudri kod namba mar 30600 kata tuta marwa @RAMOGITVKE @James Opondo Senior. Machiegni moko kuom jotelo maya duond bura mar ODM okwedo mager paro mar chik mar maogol gi seneta Manandi Samson Cherargei mageto medo higni mar jatend piny Kenya. Jaod bura kod governors bedo goya PC bang' yiero ka oya e higni 5 manie katiba masani nyaka higni 7. Jotelo ne wuoyo nyasi moro mar yik mano bagi e kar chung' od bura Mashinyalu e county ma Kakamega kama governor Masia James Orengo, jalup jatend duond bura mar ODM Godfrey Osotsi kod jaod bura maya e alworano osingo kwedo parono kaluwore ni odhi ataro mar dwach oganda jo Kenya. Sasa sisi kama wanachama cha ODM lazima tusimame imara, tuone ya kwamba tunalinda katiba letu ambayo tulipitisha kama wa Kenya, na kuona ya kwamba Kenya hii ina utulivu na mambo inaenda shwari. Na hapa ya kwamba mimi si support mambo ya miaka 7. Mimi nasema ya kwamba sisi viongozi tuende miaka 5. Shikari kario. Hiyo tutaangusha asubuhi mapema. Kwa sababu miaka 5 imetosha viongozi kufanyia watu kazi. Wairudishe nje mara moja, waitupe. We don't want it. Kama uko na kazi inaweza onekana miaka 5, utaongezwa kipindi ingine. Duond bura mar DAPK olando ni gichako chenro mar dar riwruok mar Azimio One Kenya kagiloso webuye kinde romo mar jodito mag duond burano. Ogai mar DAPK Eugene Wamalwa wacho ni ok ginyal dong' Azimio ka jowadgi ma jo ODM to oseriwore gi sirikal. Omedo ni duond burano biro timo yiero margi mag kor gwenge kendo golo jochung' mar laro kom mar jatend piny ma pacho ka yiero mahiga 2027. So we are saying as DAP, we cannot and we no longer find it tenable to continue being in a relationship with people who are no longer like-minded with us, who are assisting, aiding and abetting Zakayo in reintroducing harsh taxes. When John Buddy brings back those taxes, you will not say it's Ruto who has brought those taxes. You would say that Ruto has converted some of our colleagues in ODM to become Zakayos like him, with all our chairmen from all our 47 counties, that we'll go back to each of the 47 counties to start an aggressive recruitment drive to prepare our party for the next election, where the Democratic Action Party will be fielding candidates in all positions. We will have a presidential candidate for the elections of 2027, who is none other than our party leader, Eugene Wamalwa. Jotelo maya nyanduat mar Kenya kwa jatend piny William Ruto kod jalupne Kithure Kindiki mondo ota piny Kenya makare e yo makelo kwe kaachiel kod dongruok mar uchumi pacho ka. Kagiloso Garissa e kinde romo mar oganda midendo ni Kumid Grand Convention mageto riwo oganda Ogaden e piny Kenya, Somali kod Ethiopia, giwacho ni en kinde ma piny Kenya onego dhi nyime bang' thicho mar Gachagua rumo. Bende gikwayo jatend piny mondo otiek chenro mag sirikal ma osebedo ka okwamo kuom kinde malach e gwenge makono. Watu ambao wana provide soko
wanyama wetu mpaka leo. Tunapeleka wanyama wetu mahali inaitwa Mkutano huko Saraka Nithi, tunauza. Kwa hivyo na majirani yetu, na tunafurahia ya kwamba Kithure Kindiki amefanywa deputy president, na tunamuunga mkono na tunakaribisha hiyo, na tunaconsider yeye mmoja wetu na tutashirikiana pamoja. As His Excellency President Ruto prioritizes development projects across the country, our main asks are the expeditious completion of the Isiolo-Mandera Highway, the connection of the northeastern Kenya to the national grid, and the operationalization of border customs. Kamati mar od bura mochung'ne weche mag somo koro dwaro ni duol mochung'ne penje pacho ka NEC mondo mi oset penj moyiedhi ne jopuonjre 23 mane orem timo penj mar KPSEA e kaunti ma Uasin Gishu. Mage ne giwacho ka bende gijiwo duol mochung'ne puodho rang'iny mag mbalariany pacho ka mondo mi okaw okang' ne kuonde tiegruok mapok opuodhi, to kata kamano tiego jopuonjre. Joja oko nigi ler mathoth. Mane okelo kanyakla kamati mar od bura mochung'ne weche mag somo kod duol mochung'ne puodho rang'iny mag kuonde tiegruok midendo ni Kenya National Qualification Authority. Kamati no motelne kod jakom Julius Meli ne oseyo achiel kuom sikunde mag ji giwegi yo Eldoret mane ochiwo penj mabandia ne jopuonjre 23 mag grade 6 midendo ni KPSEA kaluwore gi mibadhi mane otim gi tend sikund no. The kind of individuals who have students and they are not registered, these are the individuals who should be serving in jail. These are individuals who should be arrested. But we are telling the government, yes, the owner of the school, the proponent of that racket, as they are being brought to book, we assist the students to do exams. Lechone wanga gimiluongo ni supplementary exams. Mani miyo nyathi mane tuo ok notimo penj till set to imiye. Koro mane the system ma wanyalo put in place right now to address problem ma nyithindo go dhi through. Inyalo duong jopuonj moko mondo set exams mondo nyithindo go tim penj within the next 1 month. Mondo gi catch up gi colleagues magi makata ka gikalo penj gi dhi university to gi kanyakla ki gidong chien nono gibo bedo frustrated, gibo perform very badly kendo ngima gi dhi ruchore ka gikanyo. Koro supplementary exams ema ana recommend mondo Ministry of Education obed piny mondo gi set gi nyithindo gi. Wan wacho ni it is not their fault, so they must see how nyithindo gi inyalo kony, but joka that school, the administrators of that school onego bed ni gibedo brought to book. Ne bende giseo duol no mochung'ne puodho rang'iny mag kuonde tiegruok bang' yango ni moko kuom obok mag somo ma ichiwo ne jopuonjre go gin mago ma ok opuodhi. We founded Kenya National Qualification Authority is to make sure that we nab and arrest individuals who are actually starting colleges, institutions, and they are fleecing Kenyans. Gitemo mondo gi make sure ni standard mar education and standard mamalo kendo maber kendo ginyalo maintain. Tibo yudo ni institutions moko ok register kodgi. Koro certificates magi offer ni students ok gin recognize. Kato bukora buka okaw nyithindo kata moyudo D- to keto gi ni idwa bedo nurses. So the qualifications man nurses oken man. Bo puonj nyithindo bo migi certificate. And then at the end of it, you don't need these certificates are not going to be useful to the children. Parents also invest. Parents also bedo misused, or their money has gone to waste. Kakoring is in that certificate or can recognized. Moko kuom twak mane gibedo godo en sundo piny owacho mondo mi oket chenro makare mag jolo sombo jopuonjre maonge kod nyalo to chutho e mbalariany kaachiel kod ng'anyo ma kinde ka kinde mokwako sekta mar somo e pacho ka. Wang'eyo ni jopuonj ma university be ng'anyo to gi ng'anyo nikech gibe gin gi reason. Gi feel no se wuond gi ding'eny ki promise ni research gi dhi med gi conditions ma gitie bende dhi bed improved. To gibeda beda jok mi wuondo sate. Koro magi joma dongo mabe somo. Watch Neuru University lecturers. Ki wacho ni dhi chulo gi, these are the timeline. Can it be challenges? Beduru clear on what are the challenges. Nikech jogi be joma dongo. They will know ni adier challenges ntiere tibro chulwa in this manner. Kata ka en staggered. Watch negini and staggered. But you see, this is not coming out. We are not coming out clear. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Kawuok Mombasa wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni riwruok mar jopuonj kupeta badi ma Homa Bay ogolo ywak kaluwore gi midhiero
magikalo ema osechungo tije mapile e PC mag Kuppet manie kaunti no nyaka ne duol ma ochung'ne ndiko jopuonj tich TSC we oro ne riwruogno omenda ma ing'ado jokanyo mage dwe ka dwe. Kuom thuolo mar dweche 3 sani tije mapile osebedo ka orochore e log tich mar riwruogno manie boma ma Homa Bay kaluwore gi nok mar omenda ka jotije manie apisno bende okosebedo ka yudo chudo margi kuom thuolo no duto. Jagoro mar Kuppet kaunti ma Homa Bay Stephen Yogo ywak ni duol ma ochung'ne ndiko jopuonj tich TSC osebedo ka sandogi kuom rem oro ne Kuppet omenda ma ing'ado jopuonj. Duol mandiko jopuonj sando jo-Kuppet. Adiera en ni na wawuok mondo wa ng'any ka gino wuon ne gitamore winjo gigo mane chando jopuonj mane wadwaro ni mondo bed addressed. Mana ka waparo higa 2015 gi 2016 notuonwa mshahara dweche 9 nikech na wang'anyo ni 50-60. Kane wang'anyo, president nowacho ni ok obi miyowa kata nduru kendo nosandwa mwana dhi nyaka e Supreme Court mane jogo no oketho wach 50-60. Bang' mano notuonwa pesa dweche 9. Mano be gima neno ka kere rapar mwaneno ni wan bende sani kana wachakwa luongo ng'anyo. Imalit ni waneno ka koro commissioners mag TSC gi CEO mar TSC nyaka lawyer mar TSC gin koro gikawo direction mar impunity ma koro gituono wa pesa kendo pesa go kata ni ging'ado gioro ne jopuonj e mshachgi. To wayudo ni sama gitimo kamano endo ting'e ni wan koro giketo wabedo grounded ma koro giketo jo-union mondo bed jokwecho makwayo josiasa. Wan pok waneno mshahara dweche 3 BBF manyocha oro ne jopuonj makasane wadhi ko japuonj moro nego bed watero 50,000 ok wanyal nikech gigo gichungo te. Gavana ma Migori Ochilo Ayako wacho ni piny owacho mare dhi nyime kod chenro mar neno ni pi oyudore ma ok bor ne mita 500 ka wuok e dala ka dala kaka ne osingo. Ochilo mane wuoyo e gwenge mag Kegonga e sub-county ma Kuria East kama ne oyawe ayanga chenro mar gedo mar pi ma igero kod omenda maromo shillings $1,25,000 ne owacho ni piny owacho mare dhi nyime kod chenro mar neno ni oganda e kaunti ma Migori obedo kod yot e yudo pi. Director e migawo mar pi e kaunti ma Migori Juliet Adhiambo wacho ni atamalo 54 mag oganda e kaunti ma Migori yudo pi maler ka omedo ni atamalo 24 mag jogo ma odak e bombe kaunti ma Migori sani otudi kod pi mar fereji. You go to Rongo, you go to Awendo, you go to Nyatike, all those places there is a concerted effort that is being progressed towards achieving the target of giving access to clean water by our people. So when there is clean water, the primary health facilities and the primary health care is sorted out. So this is an important project, and there are many more projects of this kind, and you can see that our people of Kuria East, our people of Nyabasi East and Nyabasi West are very excited about this project. Population in the urban centers that are connected to tap water stand at about 24%. It's still quite low, but as a county, the people who access safe water, that is through the individual connections as well as water kiosks, is at 54%. So we are doing all we can, and we are on an increasing trajectory. So more people are being connected to water so that we can be able to achieve the governor's manifesto, in which he dedicated that we'll be able to get water within 500 meters. As a department, we are still supporting MIWASCO to ensure that we can increase the connection numbers. Wadaka oyo madundo nyakoro mga jong kata kamano eote wa mar namba mare adeka auchiel nono. Oneni maler kaya Nyasoko Karungu kwayo ne jopuonjre ma St. Francis Okayo Secondary ayo maber ndalo mar national exams ma biro jumba manyien neno kan kochia mano Kennedy wacho ni waroko we nyasi mar wanga
Ramogi TV japicha an Polo Nyango kar lingo asembo neno maler kendo amor gi Ramogi TV. Nyaringa Alfred wacho ni Ramogi TV ler kendo winjre makare ahinya ka entie ungoi karungu okwayo ne wadgi Hesbon Nyaringa hayo maber ka gidhitim penj mar KCSE sikul mar Sori Secondary. Such kwe obed kod nyithindo duto. Ramogi TV neno maler kabisa ma youth leader Brano Molo from Jesus Evangelical Church Nyahera nyakona mogojong miya thuolo mar dhi yo madundo abia modhi pika duto to pod wan gi weche modhuro gidhi mabor. Umepanga matumizi hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nita boost. Ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Yes. Unazambia nini watu nyumbani je story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Duka nikapata wako na offer ya okoa wiki hapo Quickmart. For only 442 shillings. Nimeweza kupata yawa mkate at only 79 shillings. Na masiwa je at 45 bob. Na sababu wa Kenya tunapenda ugali. Nimepata unga at only 89 shillings. Na mchele ya pisori je hiyo pia iko at 189 shillings a kg. Hizi sote ni less than 500 bob. Imagine nimelipa tu 442 shillings nikaweza kusave 88 shillings. Unangoja nini bwana? Okoa wiki na Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Chagua Quickmart, then chagua okoa wiki. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Ramogi. Regulation occurred through Gimilongin public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuke NTSN ngany seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopi. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch Jopin en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Kuna mojong machiegni kendo ka wadhi nyime wadhi nyaka weche motudre kod thieth kama wayude ni block mar Karpur kata kamano inyisa ni wadhi weche motudre kod weche mag pur kama wayude ni block mar Karpur ma lower irrigation scheme malachne romo acres 200 ninda kendo onge chenro mag pur madhi nyime kata bedni entiere kod pi kod gik mamoko madwarore mar pur. Jopur makono koro dwaro ni omed yar chenro mag pur makanyo. Jojuma nigi ler mathoth. Oganda e kaunti ma Migori motingo jopur kod kata josiasa osebiro kadhiro piny owacho mondo koro tiek gedo mar kar puno mar lower irrigation scheme mantie lo malate romo acres 10,900 e sabkono manyatike e kaunti ma Migori. Bang' limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e kar purni e kinde mar dwe achiel mokalo, chenro mag gedo dhi nyime e kar purni kendo igeno ni e kinde mar higni 3 mabiro idhi tiek gedo mar kar purni malo akuja irrigation scheme.
Nyaka sani maromo ekas 6,500 ma oting'o Block 21, Block 11, Block 3, kaachiel kod Block M emosetiek gero kendo chenro mag pur dhi e nyime e thothgi e kar puni malo Akuja irrigation scheme. E kinde nonro maro ne yango ne Block M magedo mare ne otieki mokwongo e higa mar 2018 kendo pi nitiere mar pur. Onge chenro mar pur madhi e nyime kendo puothe malach giromo ekas 200 ninda. Maneja malo Akuja Isaac Munga wacho ni Block M yande pur dhi e nyime, kata kamano ne odugo podho. Nochako tich higa 2018 mondo chake tich. To iyudo ni eka 200 go inyalo yudo ni landowners gin ji 3 kende. Koro ji 3 gi ng'at achiel inyalo yudo ni nigi land maduong' moinge, to bende ok en thuolo mar miyo jomoko bende oti. Koro yudo ni sirkal otiyo gi pesa mang'eny oloso infrastructure moketo puothe monego bed ni ji konyore, to sociologically kaka ji odak ki community tamore mondo mi ji oti gi such facilities. Munga wacho ni lope malach giromo ekas 200 mantie Block M gin mag ji machuok, ka bende ochich ni chal ka gima wegegi pok oikore mar pur kata kodesagi ne ji mamoko. Block M ma inyalo pidhe kothe mathoth moting'o alode nitiere kod pi kod gik moko madwarore, kata kamano oninda kadwaro nitiere mondo kod jotend jopur kod jotelo mamoko ong'iyo ma inyalo nene koro ganda otiyo kod kar purni. Block M onyalo ting'o mchele to onyalo ting'o horticultural crops bende. To sama ne ochake nitimo kod horticultural crops, to chalo gima giduogo gijony gi e kore or weche mag law, ownership mar land okelo shida kanyo. Koro wakwayo the leadership mar Block M through ngao mondo giyud kaka wanyalo keto formula ma ji tiyogo e puothego mondo pi owe kethore ni pi ringo dok River Akuja. Kata bed ni kar pur malo Akuja scheme osekelo dongruok maduong' e gwego mag Nyatike kod kaunti ma Migori mangima. Nyaka ne chake e higa mar 2013, lipot yango ni mana kwan jopur sanja mawuok e gwego mag Nyatike kata kaunti ma Migori emosedonjo pur e kar purni. Lipot yango ni thoth jogo momako pur matek gin jogo mowuok e kauntis mamoko ma bende kod desnegi lo kod wege lo e gwego mag Nyatike. George Juma, Ramogi TV, Migori. Osiptal mag Garbatula e kaunti ma Isiolo timo bero margi mokwongo bang' dhi e yweyo mar higni 3 mane okel kod onge mar jochiw thieth kaachiel kod gige thieth mopuodhi. Laktar Shukri Abdullahi mane ochung'ne bero makamano owacho ni ne gitimo bero makare ne miyo moro ma jahigni 30 mane okonyore e yo makare ka oloso e laro mar osiptalno. Jatend migawo mar thieth mar kaunti ma Isiolo Abdirahman Mohamed olero ni gimedo kwan mar jochiw thieth kendo gikelo masinde malong'o mabiro konyo bero chenro mag thieth e osiptalno kaka yo achiel mar konyo ngima jopiny kaluwore kod singo mane gimiyo jo Isiolo e kinde kampen. Omedo ni gin kod geno ni chenro mag kar thieth mar Garbatula biro dhi nyime makare. Ya kutoa mtoto ambayo kwa lugha ya Kimombo inaitwa cesarean section. Huyu mama ni mama ambaye ana miaka 30, alikuja kwetu kama wiki 2 zilizopita akiwa na operation status zingine mbeleni. So ndio tukampangia siku ambazo amefikisha, ilifika leo. Tukamwambia aje jana na tukaweza kumfanyia operation ya leo, na ako sawa, ako warm na ako ready for breastfeeding. Mama pia ako sawa, ashafunikwa, damu imepunguka, hakuna damu inatoka kwa sasa. Itakuwa ni mzuri juu kuna wale ambaye hawajiwezi, ambaye wakipata accident ama mama anataka kujifungua, sasa ametufanyia very near to our town. Sasa mtu anatolewa kutoka Sericho anapelekwa Isiolo. Sasa itakuwa kazi mzuri itolewe kutoka Sericho aletwe hapa na apate huduma, mali karama itapungua. Tumeweza kuongeza daktari 10 na wiki some 2 weeks ago we recruited 20 clinical officers ambao saizi wako kazi, wengi wao hata nimekutana na hao hapa,
wanafanya kazi, na hawa madaktari pia once wakianza kuripoti, wawili watakuja hapa. Tutakuwa na daktari watatu hapo at all time ambao watapangana kwa kazi, so that all round the clock tutakuwa na daktari hapa ambaye anahudumia watu wetu. Weche mag tuke nyakon Mogajwang en tim mar Kenya biro bago tugo ne tim mar South Sudan kata Sudan ma milambo e tuke mag manyo tiko tuke mag CHAN. Telo mar ariyo ka telo mokwongo Kenya nolo gonde ariyo kuom nono gi tim mar South Sudan ma tugo ma ibro bagi e lap ma Mandela e piny mar Uganda kochakore saa 10 e wang'. Kata kamano Kenya, Uganda gi Tanzania oseng'ado tiko mar achiel kachiel kaka jobag tukegi e tukegi mibro bagi higa mabiro higa mar 2025. Ne tim mar Chelsea kata klab mar Chelsea bro bedo matek kawuono nyakon Mogajwang e lap ma Old Trafford kama Manchester United bro bago tugo ne The Blues kochakore saa 1 geno so tieno. Kata kamano Tottenham bende bro rakore gi tim mar Aston Villa kochakore saa 10. Bende waketo wang'wa e tuke mag New York Marathon ma biro chakore saa 10 e wang'e. Magi duto nyakon Mogajwang biro yudo chenro mabiro kochakore saa 1 gi saa 3.